kuondego. Sani nitiere romo mabende obagi KICC madhi kao ndalo 4 romono mokelo kanyakla pinjegi duto mag COMESA 21. Nyiswa ni to ler en mane romoni obage ere gimogeto higani romo ma kama. Erokamano kuom penjono. Gima romoni dwageta ahinya en horticulture. Horticulture en maua kod fruits miuso kuonde moko. Kata Ministry of about horticulture. Kawacho horticulture kipidhe te loka ok en pidh maua kata kabich. European Union giketo conditions mipidho go kabich no. Idwaro ni kipidhe nyaka upig herbicides magiego, inspectors biro ng'iyo kaka utiyo gi gigo, storage mag fertilizer chal nadi ekimiye licenses. Koro ing'e sama itimo gino in japur nyaka ichul for licenses mag jogo. Koro mano costly for japur. Eka koro ikawe loka. Koko meet standards joko ok bi ng'iewo chiemo giweyo. Kuom ranyisi, kibiro ka Luoland, nitie ndalo moko manene rech ne tho, ne wamako rech, waketo poison, whatever it is, rech wuok e pi to wamako. Ae ndalo European nogeng'o rech ok dhi Europe. Sani bende kidhi e Luoland, nitie rech moko bende otho mang'eny kore kaka. Koro gima wa msungu winjo, to gibiye import rech mwa karwa. To koko import rech mwa karo, wa lose pesa. Kanyi winjo? And then kidhi nyime go halago, kibiro kata EPZ ka Nairobi kaka, lewni. EPZ tero lewni loka. Eka bedo branded pinje magiaye. Koro EPZ ka lewni dhi loka, to koro Donald Trump owacho ni keto tariff. Achon tariff en gimi keto customs at the border. Koro koketo tariff mang'eny e goods mawuok Kenya, lewni mawuok Kenya, nyiso ni ka inyalo uso siling 100 per unit, kochopo kucha koro med en siling 110. Nyiso koro beche tek jok bi ng'iewe. Koro kok ng'iewe nyiso jo Kenya ka ok bi loso lewni mang'eny. So income dok piny. The same thing fishing. Koro income dok piny, koro kwayo benefit more. So romoni temo ng'iyo those standards, mondo follow standards ma joko dwaro, mondo kwanyalo export gik moko yo makare. And then kwa export gino miwango foreign exchange. And then also one more incomes. Kuom ranyisi, ncha dhi Luanda kotieno. Kidhi beach Luanda kotieno, ordinarily kidhi Siaya, kin siling 1,000, tidhi duka deng'e go gimoro, change ok yot yudo. To kidhi Luanda kotieno, bam maneno uso gine ka, kigolo 1,000 dwa airtime mar 100 rumi change kanyo. Nyiso nitie pesa mang'eny ka kanyo. Koro mago waneno ka gi utiyo maber makonyo jowa duto. So COMESA en ng'iyo business in the region. Koro Kenya export to Tanzania, Kenya export to DRC, Eritrea, nyaka Egypt. Ere yore ma